Aya. Nah, pokok mana? Messi pe jawa wadwa gi jokanyada ana Sheila muneno Nyasuba en osiepna nang'iyo kodgi kamano saidi manyaka sama nayudo shida Nyasuba ni ema nochung' koda sana. Kayudo shida joma nokwongo nindo oda odiochieng' mokwongo ka jaoda otho ne en Nyasuba ni. Gin ema ne gikwongo chopo kaka ne gia dala direct to gidonjo oda wabudho kodgi nyaka piny oru to ne gibiro dala ma gikonya kowo jaoda. Omiyo an bende ka Nyasuba nawinjo ni Nyasuba otho tawacho ne an bende we achulie gowi mane gini otimore nade otimona. Tapani nyaka Nyasuba kuma intiere achulo gowi ma bende ne gitimona. But an gima dang' awachi iwe uru Nyasuba oywe gi kwe. Ne jodala baba wuon Lindi apani wasebedo ka wawuoyo kodiga sana ka wakwe oyudo ga chote batito bere pod owe gimoro in gimoro ma pod nyalo rito ni magi gi owada hergi magi kore magi hergi koro chal mama kendo mama gi machielo no bochako chal mama onge kamano